riwruok ma Lateche bade ma Kericho mano county obuogo dhi ng'anyo pono ni tend county ma Kericho orem kete timo girimiti mana gichopo e KMPDU bade ma Kericho okon tend county no ni kondala par kod ang'wen mondo rang ng'ur margi kambende gichwal ne tend county kamoting'o keto tim lai mag tich kod lwasi malong'o kaachiel gichoro e nyime ngas mabende gin godo mag tich gikoni gibiro jwang'o tich e kuonde thieth duto mag county kendo onge dok chien okang' bende gibiro kawo. Issues at hand that we found to be of serious concern to our members is the issue of medical cover. As doctors, Kericho County does not have a comprehensive medical cover for its doctors, despite the fact that they provide the service of being healthcare workers and doctors. So actually they are providing a service that themselves they cannot afford. So for that reason, we'll not have any reason, if that particular matter will not have been resolved, will not have any reason to be at work after the elapse of 14 days. Nyinyi munasema hamkuweka hizo pesa kwa bajeti. Kwa nini? Inamaanisha kwamba mjali wafanyikazi wenu haswa wa afya. Iwapo kaunti ya Kericho haitaweza kutupa suluhisho kwa haya mambo ambayo tumeandika, tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu saa 6 usiku kamili tutaanza mgomo wetu.